ma Radio Lake Victoria, duond jokanyanam. Oromo kanyo sama bende koro chunya gombo mar mondo mi wagoe mbaka e chenro mare wacha e Nyakalundo mar Victoria ka endi ondamo prochko gari o Dr. Chel FM walendo dhowath maduong' madonga e chuny boma maduong' ma Kisumu City ka endi. Chunya gombo di mondo wagoe mbaka ka endi kuom dakika bodongi endi wane kama wapore wakiti. Nyocha ne jatend migao mano mar thieth Migosi Aden Bare Duale nyocha ne obiro chuny boma ma Kisumu ka endi ma oluorore osiptende bura kaeto wach mabende noago kanyo en ni nitiere osiptende maromo ute thieth maromo abiriyo bende nowacho ni koro oseyudo ka go black aduwa go black atenga maendi e dhok mane jatend migao no ero mar thieth Migosi Aden Bare Duale otiogo winjane. Nimefunga hospitali 31 ya kibinafsi ambayo wanafikiri kama zamani ile walipora pesa ya NHIF watapora pesa ya SHA. Wanafanya double claim. Nimefunga hospitali hapa Kisumu, mutasikia karibu 7. Bungoma, nimefunga Busia, Nairobi, nimefunga Kilifi, Mandera, nimefunga Wajia, Kajiado, hospitali 35. Mano jatend migao mano mar thieth Migosi Aden Bare Duale kowacho ni koro taloro siptende 37 to poda medo poda dwa luorora acheko giparo ni gibiro chamo pesa kaka de gichamo NHIF sani to koro gore Luanda. Jawinjo mara nitiere kaka samoro in isebedo ke dendio jony tiwuok idhi kar thieth kama ni pare ni samoro debed ni en gimi nyalo thiedha tigomo tiduogo iyudo ka samoro keti ni mari ni ninde ward ka diriyo kata samoro iyudo ka nitiere pim moko mabende ineno ka samoro okin jalonye weche mag thieth lakini king'eyo gi chunyi tikoni ato gima ng'ano pimane to okane ka ene gima ne onego bed ni timang'owa to nikechi in gi card. Nitiere jogo mabende nigi cards mag thieth to cards mag thieth gi eki gin gik ma obedo loaded gi sirikal. Samoro sirikal olode gi pesa, samoro kambi mitie olod ni pesa kanyo ma samoro idwadho siptal tin kore dhi adhiya. Siptende moko ditiere ma koro sewuok oko ma kage neno ka pesa cha duong' to itimu ni gik ma samoro bende ko gik ma samoro ne okotimni. In kaka jawinjo bendi seyudo thuolo mar ng'iyane ni to mar follow ni to thieth mabende ayudo ni endi bende en oluore gi gima nokela kata bende sama yudo discharge ero ni ninde ward sama yudo discharge bende seng'iyo discharge sheet maricha ing'iyo gik mabende otimni kanyo ero mi bedo satisfied ni ka en x-ray notime ka en kama notime to bende isebedo gi thuolo mar ng'iyo ni to yedhe mabende nomiyagi ema nitiere discharge sheet kacha koso in tekni koro ingema no sithiedha koro ato koro miya yen anadok ot nikech sirikal be ywak ni kadi ni no pesa ni mabende tiyogo no ero pesa mar SHA minene chulo ni nitiere siptende mabende dwano muore dichiel chieng' mibiro no timore ta enosedhi rumo king'iyo gik mabende otimni okoluore gi gik mabende king'iyo gik mabende ong'adi okoluore gik mabende otimni bende seyudo thuolo mar ng'iyo penjo kachiel kod yudo ng'eyo e gik motimo ni kaluore gi thieth mabende idhi manyo. Mane gima dwani mondo wagoe mbaka ukinyi masani endi ukinyi majaberni kakodi koke yao Nyakalundo mari mae kaka Migosi Aden Bare Duale jatend migao mano mar weche thieth e pacho ka endi nyocho loso. Nimefunga hospitali 31 ya kibinafsi ambayo wanafikiri kama zamani ile walipora pesa ya NHIF watapora pesa ya SHA. Wanafanya double claim. Nimefunga hospitali hapa Kisumu, mutasikia karibu 7. Bungoma, nimefunga
Busia, Kajiado, hospitali 35. Mano migosi Aden Baridwale. Wachode gisefwenyo Joblek. Non abiri adek chikaria uchelo na uchela chel. Walu alain maber. Mana gima wachod. Penjo na makuro wadonje. Hello Victoria. Hello, Napa. Yes. Yara. Hey. Mata mi malkem. Ka weche madata luwego. Adieri makende Kisumu kado nitiere gine ndwadi ma en sha. Kendo aneno gi wanga kane an Jaramogi Odinga teaching and referral kana atero nyathi matin. Nyathina nobedo admitted e machine. To nabedo gi chandruok mang'eny mondo mi achok machul pesa mar cha. Ne wayware. Nitiere nyako moro kanyo moka bilungo nyinge tang'eyo. Akwa ni kata nyingo hospital ka jatend bigawe moko luongo. In iluongo nang'o? Koro wawegi kanyo awadhi mbele. Ore ma wacho ne ya. Adieri makende sha okobedo maber. Sha mondo losi ebed maber nikech king'iyo sha obako yogi mang'eny nikech iyo higa ka en pesa donjo. Aparo ni okiwinjo penjo mara. Apenjo ni to bendi se yudo thuolo mar cheko cheat mari mi bedo contented gik mana timogi gik momiyagi gik mayudo. Hello Victoria. Donjo kanyana. Yes. Rijara mar Kajulu Geta. Ana nyalo paro chien kanyo ne yandi nam gi men hospital moro ma Kisumu ka. No bedo no kete word koro kimi discharge. Koro mia form moro kanyo koro awuotho go. Koro kanyo gik mondik na kagi. Edo kare nyaka edo ka sirenji mane chuwe go cha oketni kanyo gloves ma daktari wako katimo go gloves ma daktari wako cha. Mago te okete iye kanyo. Koro bira no. To daktari norwako gloves kithiedhe. Tingene okay gloves moloko. To nochuoye sindan. Nechuoye sindan. That is good. Hey, mano ni sawa, mano ni kare, mano gigo notiyo. Koro gima biro japeng. Ni gloves ni okay gloves moro wako na tami thiedhe no. Enena gloves moro madate wako sama na simo round ja. Enena gloves achel makaka no bako biro kode cha. Korido ka ningi go kinyi, tingi gi sa bere, tingi gi godhiambo. Tino ka ndike ni padi gloves auchiel. Ko bedo gloves auchiel ne. Karositalo chungni ango. Ka ye ndiko ni nyewo ko to ke kori ni bill ma mi chul. To pesa to koro ng'eny. Koro gima dwalo nego time mondo kodambe jopiny makonyre. Gikete wambe jopiny wabedo bang' sirikal ma giketo nabo more kar kanyo ma ka dipo waneno gimoro mok dhi kodwa maber. Omo wachiwe report. Erokamano. To loro hospital to kuluso nikech joma hospital okwal pesa, joma kwalo pesa gin mana dhano. Joge ma kodi golo oko tiketo joma nyien. Asante sana. Hello Victoria. Hello. Yes. Wale tino gori kawuok abonyo kanyagwa. Kilo tieno maber kabisa. Rona wati niya. Yes. Wan jopiny. Wabe nitie kuonde mwakose. Adedi hospital di marji giwegi oko hospital mar government. To marji giwegi ni keti gik moko. Ma imbi yie mondo vinyetem. Ikwalo serikal. To sa kwa serikal tigo kone serikal fake. Ko anga dieri ga anga yie ne kamo chako tijino hapa takeno. Serikal ma supende ma giwegi gi. Ikwalo mnaka na temo no. Itachizika samo wiye ma samo malera wale mugo imate. Itu akiri to ndende wala kana dio bashia. Ina woni mi ngama ko ni video kan ngama injo kan ndo de mabe. Ko la ngamo ne jogo mi diso ko digo go. Ipo ya ma men ko ne o medra meda. Ko kanyo wanjo pinyo teno ara. Erokamano. Hello Victoria. Hello. Awinji. Ichio nade. Achio maber aloso genga kanikure. Iloso gas mano tengo loch. Kamoro dwa gwe kindu bei. Anyalo dhi hospital mondo mi othiedha. To daktari miya yath kata wiki aduogo to kaduogo to ayudo ka kendo tuo chako medore kendo. Era winjo ko wacho ni ilaso ji gi thuon mondo mi ji oninda.
kata okituo moromo kodi ntininde kamolo me pesa ngadre upani madu ko bro konyo na okata ka nyalo mi Panadol to yedhe moko achaku sa dok dala nikicha winjo ku wacho malongo ni ko ni ikwalo jo hospital kwalo kwa wacho ginga jo ngamo wuoyo dong waji e pesa lale hospital mar masha koro wach ni eno ni kwa wacho sawa dhi mbele were wasita gima kwayo ni daktari to konyowa to kantie makosa moro motimore to ngamo peleleza moyo di kuoni tiere no ero olosi mondo mi nikech anyalo dhi hospital kaka anasebedo katuoraga mano otimo operation koro bang operation sate asika di hospital sate adi hospital to ka bito kona moda nani imya mane yedhe taduga to koro kama wach nitiere makoro wacho ni ituno ngato ni ndika endi koro ibiro thiedhi to ka ngato nindo gimalo tuone marache mumiyo nindo to ok ni kiani koro ikelo no weche moko ni koro ni daktari kwelo siptendi kwelo ni kwelo an ginere ma winjo ka kwanyo chunya nikech ngato nindo hospital ku winjo marach to ka koro daktari ge nyalo amua e hospital to katerach timi yede dog dalani katerach timi yede dog dalani ipan ma be odi konyore. Asante sana winjo twakrino e yo makare. Thank you so much. Kone daktari ok nyal mi. Yes, Victoria. Yungare an maber an bache maber mai wuoge Tom Jalange ikelo twak maber kendo gima timore sani yes keche momako piny dhano dwaro mana income gima donje ma dhano dwaro gima awacho kamano nikech iyudo ka diera idhi hospital kata private gi iyudo ka inindo kana ndalo ariyo iyudo ka pesa midwa goni ng'eny ting'eni Panadol mumi kata mana chloroquine more muchuigo koro iyudo ka onego gilok pachgi ting'eni sama koro inyenyo gi e yamo kamano dhi tieko dhi konyo nikech koro jok makwelo go gin koro idhi dinnegi lakini to ok en ga gimoro maber adieri idhi ni iyudo ngima to bang' kata ndalo ariyo adek iyudo ka bil ng'eny ma kumra dhogi ni to kara ang'o matimore e piny kae koro onego nyeny gi anyenya ne jopiny mondo jopiny ong'e ni gin osiptende mage kosa nyeny gi kamano to koro gidhi duoko wach mar mayo chien nikech dhano dhi luor ing'eni private emane dhano ng'iyo ni nyalo konyo dhano adier to ka koro iyudo ka private emi yudo ka koro kendo weche go donjo dong ing'eni ok en ga gimoro maber. Wach mar nyanyo gino wadhi wene migao mar thieth kotele koda migosi Aden Bare Duale eni mobiro nyanyo ge kaito koro wabiro donja ka konyenyo ne wabiro goyo mbaka kosa nyenyo gi kamano to koro jopiny ng'eyo to koro ok ang'eni Kenya ni ochiko kanyo nikech. Asante sana. Hello Victoria. Ito nade Tom Jalongo. Yes. So auda share kodi wach mar ginena sha gosip tande manyo iwege. Ye gi minister mar health. Bana Duale. Kwa mana oro ne so far osetie maber nyaka nye gol ma machielo cha. Gimo meditemo orienwa isha mondo bed maber ochako orienwa osiptande maketa mibadigi mondo mibadhi obedetie tuoche to ng'eny piny kanya tewa. Ero kamano. Hello Victoria. Hello Victoria. Ini mawinji napa ineno weche mag osiptal gi awuoge nga mai wuoyo kod injini Onyanga Bada Mauria Machianda osiepna an kata samoro be dhiera nikech samoro kata kedhi osiptal mag sirikal gi ikono ni nyaka ikuongi register sa ama kionge yani kapok ibedo register to nyaka igol gimoro matin mondo ekiyud thieth koro gimoro matin ma samoro igolo nikech ibiro nikech idwaro ni mondo thiedhi to gimoro matin migolo ne yudo ka yath be koro onge takidi koni koro nyiewo yath e chemist kama chielo koro gino nego bed no non kabisa to koro private be koro dhiera ni kosa ne kendo koro mbadi chako donje kendo yawo koro an kako Onyanga Bada na kwayo ni sirikal okonya jopiny chandore oko kama lich kata mana pesa ma ng'ato dhigo osiptal onge samoro idhi osiptal to gimoro matin motimni kama osekawo pesa turi tuo poro dhi mambele. Ero kamano. Kamano nadogo ya Machianda. Asante sana.
wuon Victor Kennedy Ndeda Jakarabondi. Ni kanyo wuon Victor Kennedy Ndeda Jakarabondi. Mosna min Victor. Hello Victoria. Hello Japengo yaure. Yes. Iloso gi Jakom Gideon Midega Nyakwador to guru yo Mogambo. Japeng adwa ngisi ni jatelo mar health. Mokwongo nonego be no chako gi hospitende mag public gi. Hospitende mag public gi ema chandruok nitiere Japeng nikech idonjo hospital ni tapto ena pesa makata idhi kituo to kichopo ni to ngari city kia de tema onego be no kongo chako gi hospitende mag public gi. Nikech mag public gi kidwaro kama corruption koro ng'eny to mana mag public nikech kada mana mag public gi onge hospital mag public minyalo dhiye matiri ma okichulo pesa. Gimoro amora en pesa, nyaka gloves mineno warwako mirwako e lwedo gi ginenge na pesa nyitini mondo idhi nyiew. Koro miya to koro kakora onego beno okwongo chako gi public hospitals gi koko dhi e private sector. Asante sana. Ero kabana henya. Wacho kanyo ni ochak gi public kaito kore koridre private. Mibadhi wacho nongo tacha henya. Mano dhok mabende tigo kanyo ge Migosi Aden Bare Duale mabende en jatend migao mano mar thieth mapacho ka indiko wacho ni mibadhi ongore ogo tach ahenya. Kabende wacho no seloro hospitende maromo ka ute thieth maromo kanyo ero 37 ma okwano ge kanyo ero Kisumo ka indinyo chobiro lore moko okone kaluwore gi jogi eki sani koro giwuok ge go black kapodi kokiyawo nyakalondo mari sani endi mane wach mabende wagoe mbaka ni nitiere hospitende mabende sani endi go black kendo majo piny e weche bago mag sa kodi ing'adi ng'at makata gimane tino nego bed ni dok ne ot nyaki nindi mar mondo mige yude pesa gi moro kaito bende ibiro ndikni nyaka yedhe moko mabende not even necessary mano black mabende okoni okubu chamo pesa no kaka no chamo mar NHIF okubu chamo ma otore. Nimefunga hospitali 31 ya kibinafsi ambayo wanafikiri kama zamani ile walipora pesa ya NHIF watapora pesa ya SHA, wanafanya double claim. Nimefunga hospitali hapa Kisumu, mutasikia karibu 7, Bungoma, nimefunga Busia, Nairobi, nimefunga Kilifi, Mandera, nimefunga Wajia, Kajiado, hospitali 35. Bende in kaka japenyi se yudo thuolo mar ng'iyo discharge sheet mari kata bende luwo gima bende timoni hospital machiegni kabisa to kata kaponi in jal ma bende odhi hospital to samoro dendi rami maonge kake nyalo cheko gigieki in jal ma bende otero jatuo hospital bende ifollow closely gik ma bende itimoni kanyo ero ka bende oluwore gi gik ma bende gi bill ma bende ichulo kanyo. Hello Victoria. Nyapinya sai. Yes, Kennedy Ndeda Jakarabondi wuon Victor. Kare. Ichiew maber wudi Nyakindu. I'm fine kabisa. Thank you. Yes. Weche mipenjo kate. Japiny ma enan matuo ma odhi hospital. Samoro tuoro chuwie ma ok loge. Mondo ilu discharge receipt cha ng'i gik mano timni king'iyo cha. Kamoro tek makawuono kaka winjo ka ipimo nwagone. Koro wach oyawre matin mondo ka adhi hospital to acheka ni gigi to adiera kuonde moko to nitiere makata bende daktari temo ng'eyo gima tuo ikosedhi opimi ni onge gi teko. To kuonde moko tinyalo keti ni bedi to kadiera to okonego bed ni bedo kanyo ndala de. Onego bed ni thiedhi maber tidok dala. Koro kuonde moko to negi mibadhi nitie. Mano ok onyal tamre, kuonde moko nitiere godo. Koro gima jotelo magwa otim, gifollow gi closely. Kato gikony raia mondo gik moko ringnwa maber, mondo jok machalo joma chuno ji kadipo ni bende ok ituo ahinya ni tinyalo weyi dhi adhiya
gi jok maketo gik moko, nitie gik moko minyalo medega e thiethni no. Pes madongo adier mar Nyasaye, joma osedhi osiptal ong'e wachena. Inyalo medi madongo makata in bi chicha to bing ni be koro ni isechudo to be kawuono samoro e higa achiel koka ni dhi kredi chieng' aisuru pesa nano osebedo kanyo kata kuthiedha to that extent be onge wach kichiga. Lakini kaka itimo onge nikech ok inyal dhi sana gi daktari mathiedhi dipo kochuoyi sandanyi marach materi piny kocha. Nyasaye ogwedhi. Igoe daktari sauro chuje nyalo bedo marach mochuoyi gimane ok expect. Hello Victoria. Japeng wera. Ya usiepna. Aiya. Nyaka sani. Iwuoyo gi Malaki Uganda, would come saying go Republic Musip Kennedy ndere nyathi Nyasaye. Ingen kelo penjo ma direct ndi ma wawe loro piny. Gima timore kuom osiptal ka. Iwacho ka gimoro pile ni rwak ni ane gi sut motegno. Ingen ni rwak nyalo miluori. Ami rwakori maler to dhi osiptal. Inyalo yudo ka samoro daktari chichi ni ng'eni ng'ani bende gimotimo. Samoro inyalo pidhi to kitieko kodi tikoni ni jatelo bili to biro kama. To kiwuothori, ng'ama nyalo nyisi bili noonge. Namba 2, idhigo osiptal ka samoro ng'ato dende omero, ma en gimolawo en ngima. Ma koseyudo ngima, dongo mako dhot gi idho pikipiki gi dhi kuma noaye. Namba 2, ing'eni daktari bende rwaki e ward koneno kaka ichalo. Nitie tuo moro minyalo koni ni ito kowinjore idhi dala nikech chalore gi yedhe momiyi. Samoro ok ibi rito mondo mi muony yedhego kaka idwaro. Koro ing'eni ka in kata jogi nyalo assess to ginyalo ng'iyo kaka imuonyo yedhegi. Aeto inindo bende kama safe aeto idok. Gima koro ayudo ka koro odwanyore ma bende nyicha neno kata mana machiegni kae osiptal moro. Irwako nyaka johoma. Nikech sa nitie koro en wimbo mar ni sa nitie. Koro irwako nyaka ng'ama ni mana gi homa matin to bora ni in e ward to ka kiny piny obiro to bil daba. Koro chutho to ka jatelo mar migawo ni nyalo konyo kendo gino nyalo goyo koko mondo mi ng'i ng'ama inyalo rwaki inyalo rwaki. Lakini korka bil koni to wan jotuo kata joma dhi osiptal. Daktari ok nyal chiwo mondo ing'i bil. Ka kamano japeng' ana wegi kanyo. Erokamano. Kaluwore gi sa aneno ka indika adong' gi dakika achiel kende to adong' gi dakika achiel to Richard Omondi yo donjo ka indi gi weche manyien. Ka bende pod abedo paro di ka indi ridhisha jamii e chenro makoro tiyo maber ahinya goganda kendo chiwo pesa ka endi tugridhisha dugo somo joloch ka endi etielo bugik mar oru nyaka dam oru nyaka lokacha inga misegno rambus Nathaniel Japeng Loran Udokana Udi Nyakindu jenga bar KPSD County pod biro dong Madam Theodora Nyangweso.